Apisa mag riwruok mar jopuonj mag sekondar KUPPET bade ma Laikipia okwedo chenro mar ndiko jopuonj wirani nitiere jopuonj ma ondiki mapok ne omede rang'iny mar tich. Kaluwore gi jagoro maduong' mar KUPPET e kaunti no Robert Miano, duol mar TSC norem nywako jopuonj duto ahinya to mago mar rang'iny mar tich mar C3 mani kod jopuonj mathoth ma bende nyaka ne tim lendo gie sani pok ochopo ratiro margi. Owacho ni jopuonj go mag sikunde sekondar osebedo kamoro achiel kuom higni maromo 15 e grade 1 mar tich maonge meto moro amora e ngas kata rang'iny margi mar tich. Miano koro dwaro mondo tende TSC ogol ote machielo mar ndiko jopuonj kendo onywak pach jopuonj mag sekondar e yore mag medogi lemo mar tich e sikunde ma gipuonjoe. Hiyo advert ilikuwa imeletwa sometime back like 3 weeks ago. Tukalalamika kama walimu wale wako job group C3 ambao these are the majority teachers in our schools and also the principals in D3. They were not included in that promotion plan na ikatolewa na TSC. Tukaambiwa watarekebisha, wataongezea wale walimu wetu. Na sasa we are shocked to learn that the advert is back and without any amendment. In that advert hakuna promotion ya walimu wa secondary wale wako job group C3 ambao they are the majority. They have stagnated, some have stagnated for more than 15 years in one job group without promotion. And they have been waiting that one time they will be promoted. And now these adverts have not addressed that issue. Also, our principals who are in D3 hawajapewa nafasi ya promotion. So what we are asking kama walimu wa Laikipia, TSC withdraw that advert immediately. Na waweke advert ingine ambayo itakuwa imepea nafasi walimu wa secondary ambao wako C3 wapromotiwe waende C4. Kawere kod mago nyako Ramogi ma otendre gi weche mag ndiko jopuonj. Koro wang'iane motendre kod ywak kata ng'ur mar jopuonjre mag mbalariany pacho ka. Jatend jopuonjre mag mbalariany kar chung'od bura Mataraka e kaunti Mataraka Nithi okwedo wach mar kumo hola mar siro somb jopuonjre kuonde tiegruok miluongo ni HELB. Kaluwore gi jopuonjre go, hola ni osekonyo jopuonjre mathoth ma e familia maonge kod nyalo dhi nyime kod somo maponi oroche to biro kelo midhiero maduong' ne jopuonjre mayudo hola no kendo